chike kako nego bed. Bende do ka penjo mot penje Collins Omolo. Collins wacho ni ang'o miyo do ka sola chwako betri ma betri bed maliet to solar panel wacho ni ranyisi en kaka amps 150 nyalo tiyo gi amps 170 akia ni ma to koro chal ka gima en ben gi lony moro matin aparo ni nyalo winje. Koro mokwongo wach solar chwako betari ndiye gimiluongo ni charge controller. Kitiyo gi charge controller marach tiende ni mach kaka donjo e kaka dhi to betari yudo mohew monego bed ni donjo. Koro mondo kik ibed gi wach mar chwako betari no onego ing'i charge controller ni chal nade. Emomiyo nawacho ni gima ber gi inverters masani gibiro magin hybrid mang'eny gigi okete iye. Lakini kinyiewo moro minyiewo mopogore opogore charge controller gi be kidhi to gichala chala gik miuse chiro gi be ibo yudo maber gi marach. Koro kiyudo marach to en obro weni mach machwako betari nyalo kata muojo ni betari nikech koro mach donjo to ok obed controlled ok chike. Koro tij charge controller en chiko mach ma sama owuok kobiro kong'eny to nitie kaka madhi e betari en mana monego dhi e betari moko go ogeng'o. Koro ka charge control ok ber to dhi to timang'owa miyo betari bedo maliet. Meno kama hukuom jo ohala wacho ni bende nitiere yore mag inyal ketnegi sola magiriw lwetgi ket kamoro achiel to gitiyo gi duto e chiro moro amora ma gintiere. Mano nitiere kod nyalo ma ok ni ng'ato keto mare moro matin e kare mar uso. In fact mano paro maber kabisa nikech gima nyalo miyo ji dongre en riwruok. To riwruok ni ok en mana nyoluoro kende. Ka wan e chiro to wanyalo winjre gi ng'ato achiel ni in koro wakano gigi ka. To wiring mana kaka nawacho itimatima kuonde gi te to ginyalo tiyo gi sola no achiel magiriwre magichul. Bende nitiere